of the sugar. Kadhi county mabusia pisas magobile boma Nambale county no mabusia onwano bunde ario kido mag G3 kod magina prario kod ario kagimako achicha chiel mowachore ni ne en apise kidieny mar GSU mane ochungi tich kalure kod OCPD gwengego George Ongozi. Achijno ne omaki kod apisa mago kwach kich kendo yudo bunde manokano e ogunia kendo pando machiegni kod aora Masio. Ongozi wacho ni bunde no kaachiel kod magina gin mago manogol report ni ne okwale kambi moro mar apisa ma GSU gwenge ma Kopsiro Mount Elgon jumbe ariyo mokadho. Kachijno yang kaka mano chungi tich kanitude kod weche mag kuo kod njore mamoko. Olero ni biro chwale nyimdo to kanonro setieki. The officers, when they arrived at the home of the suspect sensed the presence of the officers and tried to escape to the nearby sugar plantation. He was arrested at around 10:00 hours. After interrogation, he led the team to where he headed the two G3 rivals near River Suo Bank, approximately 500 meters from his home. It was established that the two rifles were found in a Manila. As we can see, the service number is for the ex-GSU officers. The suspect is with us. Kadhi county makisia pisas mago